mang'eny gi propaganda mang'eny maluo wan gogni di koro onge. Ka koro watiyo koro ini neno ka nok ni kanye sirikal ka en wache magikia pango maber kose jie magogi gi propaganda mang'eny koso gimbe go giti maber ka na se koni ni ya ni okinyal yudo sirikal chieng'no titimo gik moko te. Sirikal nyaka mi opportunity, nyaka wa create environment mwanyalo tiye maber. Inyalo paro ka sirikal ni ochako tich to wan wachako ting'o sufria ewi wago koke town ji loro business. Mago gin gik mok nyal konyo sirikal. Wami sirikal opportunity mondo sirikal oti. To ka sirikal ok otiyo maber bang' higni 4 kata 5, jopiny nigi right mar wacho no kutiyonwa maber, wuoguru mondo wakel sirikal moro manade manyien. To sani to wago koko. Sani oripo support sirikal. In gadieri ni nyocha wayudo kata mana pes jodongo manen gareyas mar dweche 8 nyocha sirikal ochulo te. Ing'eyo mano. Ing'eyo maber ni fertilizer manyocha ichulo siling 7,000 iduke wachulo sani 2,500. Ing'eyo maber ni pesa manyocha thago governors musiko gibiro Nairobi manyo pesa. Nyocha president onyisi ni oketo nigi bilion 50 e treasury. Ma joma pok oloso papers gi maber ema pok oyudo pesa. And the moment nyocha wabedo gi shida kabisa, the moment ma county governments nyalo yudo pesa on time, nyiso ni contractors ibro chul on time. So contractors ok bi thagre because chon contractors ne holo pesa bank, ngato holo pesa bank, kose holo pesa bank, sirkal kawo kata higni 2 higni 3 pok ochule, idongo ka jomoko tho, jomoko bedo auctioned, but ka government nyalo kelo pesa on time, the way magisechako kelo pesa on time, to gima bro timore en ni contractors bro yudo pesa, jok ma uso gik moko hardwares bro yudo pesa, nyaka joma timo timbe moko mojany moko machulo jika be bro chulo pesa, ji bro yudo pesa. Okay. Omiyo anyalo wacho ni so far sirkal mar Kenya Kwanza ochako maber. Wayudo fertilizer ma cheap, wadhi yudo chiemo, jodongo yudo pesa gi on time, county governments yudo pesa gi on time, president tiyo mok nindi owuotho kendo manyo investors mondo wati maber. Omiyo meja antan gadieri ni bang' higni 3-4 wate wabro donje Kenya Kwanza kendo wabro go kura ne Kenya Kwanza kendo kata thuro kata jakom Raila Amolo Odinga wabro rwake Kenya Kwanza kendo wabro tiyo kode. Tire joma wacho ni andhoga bago jomi uduoko nang'o ka pok watiyo go. Ing'eyo joma wacho ni wan andhoga go pok ochulo kata fees ne nyathi owadgi. Joma wacho ni wan andhoga go pok okonyo kata gwengegi. An Owino odwa hongo makodul makowuor makamagude makogelo makandhaiwa jakaruoth. Asekonyo ji mathoth, asegero skunde mathoth, asetimo gik mang'eny ma ng'ato ok nyal luonga na andhoga, ajaluo gi tiende gi pache. Joma wacho ni wan andhoga gi, William Ruto ni kende ema no mobilize lang'o mogone Raila kura 207 karomb gi 100% magi chako gi gwere go kuche magi keto Raila prime minister. Nyaka wabed joma beyo, wabed joma duoko lwetgi. Mae jothurwa, mae naelot wadwa manyaka wa support sirkal mare. Jakomo temo gikelo multiparty, gikelo devolution, obed piny mos ochiem, orit nyikwaye, orit ndalo ne opak ruoth Nyasaye, o advice jomatindo mondo piny odongi. Ok ochuno ni nyaka obedi. Erokamano. Mano jaduong' Charles Owino en jakanyo Kenya Kwanza. Mane kamo e chenro mar duola kendo saa 3 mondo agonu mbaka manyien e weche matimore pacho ka. Anto nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wadere saa 3.